kaunti ma Kisumu. Mano sirkal mar kaunti ma Kisumu osebedo kod winjruok e yorego mag pur mano maromo bilion 30. Bilion 30 ni en marango ni weche mag pur otim e yo moro makare. Ma biro kaluwore gi sir bende ma giyudo kawuok e sirkalno mag piny Amerka. Ma bende nyaka sani winjruok ma kama kelo weche mabedo mayot e weche mag tudruok kachiel koda timo ohala kachiel kod mago bende mag pur. Kambi mawuok piny Amerka no odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa dhi medo luwo mondo mi ka giyudo ni ginyalo timo pur e yo machalo nade. Me wacho kanyo ni bed kod lony manyasani ma itiyogo manyalo koni kinde ma inyalo bedo ka ipuro, kinde mage minyalo bedo ni golo cham, to cham mage minyalo bedo ni ipidho e kinde machalo nade. Mago duto waluwo ni mar lony manyasani mayo teknoloji ni ento itiyo kode e yo machalo nade mag rango ni yoregi mag kelo chiemo kachiel koda tich ne oganda kotenore gi weche mag pur ochopo e yo moro makare. Purni nyakwara Moge Jwang' e oguro mar uchumi marwa mar piny Kenya. E kinde gi duto ka intie iyude kendo iluwe e yo moro makare, to wagoyo ni manero kamano ka ing'ima ben jofwambo man Kisumu tiyo matek mondo mi gikel masigana ma kamano odiochieng' ma kawuono e weche manyien mag migago kagi kacha duol kachiel kod mano bende mar oimore. Wantiere kae kendo mora saidi ni ntiere kae luwo chenro ni achiel kachiel ka wantiere kodi. Kakoro nyaka sani wadarango ni gik mage manitiere